Jopuonj kod jotije mag mbalariany ma Technical University of Kenya maromo 40 oseyudo barupe matamogi nyono mbalarianyno kaluwore kod ng'anyo magichako ayanga odiechieng' ma kawuono. Chakre dwe mar 9 higa mokalo, jopuonj kod jotije mbalariany ma TUK osebedo kod ng'anyo ariyo, kama eri koro mar adek, kaka Judith Omondi leronwa moko kuom gik magidwaro mondo mi oketie tim oriwo koda ka chudo mar osara, hola mag bengi, okumba mar thieth kaachiel gi gope mag ogirimiti ma higa 2013 nyaka 2017. E odiechieng' ma 150 mar ng'anyo mar jopuonj kod jotije mbalariany duto mag piny owacho ma pacho ka, kawuono jotije kod jopuonj mag mbalariany ma Technical University of Kenya bende ochako ayanga ng'anyo ne tend mbalarianyno e wi weche magikoni otamo telo mar TUK keto kare kuom higni ma odhuro. Moko kuom gik ma riwruoge mag UASU kod KUSU bade ma TUK yuago riwo deko mar osara yare dwe mar 7 higani, gope mag ogirimiti ma higa 2013-2017 manochuowie kogno higa mar 2019 kaachiel gi gope mag bengi kod mag kungo e kind mamoko. We have started our industrial action. Members of staff at the Technical University of Kenya shall not be on duty until all the items in the strike notice are undressed. We shall remain on strike for so long as it takes. It is very embarrassing that a professor can be paid a quarter salary. Motelo ne chakruok mar ng'anyo ni, maromo jotije kod jopuonj 40 oseyudo barupe madino ne gidonjo e mbalariany ma TUK, gino magikoni ok dhi duong'o chunygi e kedo ne ratiro maggi. An employer who cannot pay your salary, the best thing that he or she can do is to close you outside the place of work. We are, I think, around 40 members of staff. And we have information that they are still collecting names around. If you are so efficient in interdicting, why will you not be efficient in paying our full salaries? Why will you not be efficient in paying our bank loans? Why will you not be efficient in paying our statutory deductions? We want the same efficiency in addressing our labor rights. Ewi ng'anyo ma pacho ka mangima mag mbalariany ma osebedo ka dhi nyime, tich adek ma okalo ne gichopi e nyim doho kaachiel kod migawo mar somo ka ne ogol chik mondo mi gilos komiti ma owinjo twak kendo kel winjruok ma owinjo gidog go e doho tarik 29 dwe ni. Kata kamano, poni winjruok ok obedo, tarik 11 dwe mar 12 doho biro chiwo ng'eto ma ogik ewi ng'anyo ni. The judge gave directions. They gave the parties 10 more days up to the 29th, if I'm not wrong. They were told to go back on the 29th so that they should by then have reconciled the differences between 624 and 7.9. And then they report to court, failure to which the court will make a ruling on 11th December 2025. So in the interim, the strike continues to bite and bite deeper. Gichakruok mar ng'anyo mar jopuonj kod jotije mag mbalariany ma Technical University of Kenya odiechieng' ma kawuono nyisore ayanga ni kamoro somo bibedo higani e mbalariany duto mag piny owacho ma pacho ka, kaluwore bende gi ng'anyo mar riwruok mar UASU kaachiel kod KUSU madhi mbele pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi.